kaunti maseme yuago reyo kagiwacho ni sirikal kaunti ma Kisumo ojwang'ogi to kendo dhi nyime gi choko osuru kuomgi to ok odewo lwasi magitime ohala gino makoro miyo chirono dhi kapodho. Giyango ni osuru ichoko kuomgi piny maru to uso onge nikech chiro olela, gionge pi maler kod choche. Arita bende orochore gino ma osemiyo nyaka jo ohala moko dar bende gikoni giuso e pap magikia ni gitimo ohala e lope ji ka koth goyogi. Chieng' bende chamogi ka ketho negi mwandu nikech pok oger negi chiro e alworano. Gidwaro ni tend kaunti mondo obi olimgi mondo ne chandruok magikaloe. Chweti nyalo dar idok dala welo nikech shed ma wanyalo bete malong'o onge. Cho ok ber nikech wan gi cho adiera to management mar cho no ok ber. Koro wakwayo jo kaunti non many kaka ginyalo timonwa mondo wayud ler mar Wangarot. Jajuok bi manomiwa en jajuok marach ji makata nyocha wachwanyre kode kaa. En ng'ama biro samoro ne koth ochwe manudhi buok to kiduogo ni e stall to bo chopo dwa pesa. There's a time manokao gige nano dwan mondo dhigo. Mana pok adhogo both mana yanye kabisa. Tok nene hecha nikech obiro ka koth no chwe no adhi buok kata pesa be pok iyudo. Koro wasedhi nyaka e office marwa mar administrator mani Kombewa. Wasewuoyo e weche mang'eny to response onge. Gima duong' machandowa momonowa dongruok maber en ni lop chiro kaka jigedi malong'o onge nikech wasedwaro jo physical planning mondo nyiswa the boundary here mondo watim fencing. Wakia kod wause puothe ji kata wauso oko kata okaro ohala moko ni oko. Wakwayo Governor Professor Peter Nyang' Nyong'o, Governor marwa mwahero mondo obi